wach mar finance bill kata chik mar omenda mar higa mar 2025 tilieko kanyo matin nitiere kaka jokaluo yudo pesa mo maber. Ang'o ma jokaluo nego ng'iye wach mar budget ni? Iwacho ni bilion moro 10 biro mar ndara. Ang'o kendo modong' to ndara gi gin ndara mage? Kamano. Ndeche gi ochakore Siaya nyaka Migori. Gin ndeche 66. Ing'eyo mama yango mar yudo ndeche mang'eny lago kaluo kocha. Pok nwaneno nyaka nene. Ing'eyo wan gi giyore wa mose chandowa. Aina mowuok Kipsitet donjo Muhoroni, wuok Muhoroni dhi Chemelil, Miwani, Mamboleo. Igoega mana kidam nikech kaka serikal konyi to kiny bende chak iting'o kidi bedo negi matek. Koro mae mana kaka iwache no odiochieng' mokwongo ma kaluo yudo yore mapok ne giyudo nyaka nene. An kuom ranyisi kawache mana mapeyo ayudo yo mowuok Awasi dhi Katito ma en kilomita 19. Nyando nigi kilomita 16, Nyakach Kari nigi kilomita 3 kiwuok Tok Teko kidonjo kode Katito mano kilomita 16. Nitie feeder roads ariyo mabe wayude yorno. Machielo en Magendo Road ma en kilomita 9 kiwuok Tok Boya nyaka Muonyo Le. Wayudo yo mowuok Ayweyo Canteen to luwo college moro nyocha gero kacha iluongo ni Nyando Tivet to donjo Kopon Market to donjo kende yorwa mutudo waga Wasi Katito no ma bende kilomita 8. E yorno kende wayudo kilomita 17 kimede 36 mane yorno kende mapok nwaneno nyaka nene sama wuoye kodini nyo Honorable John Mbadi makendo ulani Nyasaye ogwedhe kendo kiko akacha chieng'o amano dhi bedo president to ko ane ni ebo chako wuok kacha odwaro kom mathin machalo mag MP kata odwaro gi en ko akacha to riere ker moriere kodok piny to deputy mar ker nyo seketo na siling milion 200 madhi cover kilomita 4 mokwongo